matin. Iwacho kanyo ni no biro gi constitution mane en so constitution is legal document and a supreme document of the land dong. Koro constitution to ne ber. To ober kende paper ndi to level mar implementation kata mar constitution of 2010 ma 2010 kaka wacho no chopo kata 70-80 ok apar kama na dier mano ok na dier but constitution is being implemented. Constitution is working. Okay, mano wajini constitution okti ukawacho no kuti ober ndiye paper lakini level of implementation mare to pod rach. Koro omengiso ni wadhi bedo wakelo gi gini wakelo intergenerational conclave wakelo gi kizungu moko madongo to implementation ma to kuti kata ok na pingo jakom Raila Amolo Odinga lakini kata king'eyo kuom achiel kuom chike apar mane gi sign ka gidonje broad base nitie chike moko mane gi sign apa ni ng'egi ni ng'ama sharp kabisa ta achiel kuom chike go ne nitie end of iluongo nango nek manono ma genyo wagoni koro nek minega ji jakom no sign achiel kuom chike apar mane gi winjre go nitie chike mane jakom sign yie kanyo nikech joluo adier ndalo mathoth joluo senyre police brutality gi nek minego ji osenego joluonde to jakom no sign kanyo gine mar end of police brutality gi nek minega go dhano ayaye gi sirikal ni to kata gi sign mano to gima timre sani broad base poko bodha ahinya to pod nega ji koro kamano poko timre chike mane gi sign poko donjo tere kaka intergenerational to dhi donjo ka nadu kono ko bed implemented tere kama gidhi bed implemented koro waweru bedo delusional waweru bedo delulu to euphoria mang'eny gi bende wawachura wach adier to wachak gwadog chien wang'e ni moko ka to bende implementation mar gi chopo kanye to maka kwa loso adier ka jakom gi chika par mane gi winjre gi William Ruto gi donje broad base ka ni nego mar jini wawenego ji wawenego rowere to wawenego joluo senego higni mang'eny moko nego bed ni joluo side gi sirikal sama nego ji mano gimoko nego timre kata matin koro mane gima wacho ni the level of implementation ema nyaka wang'e koro ka machien ka poko timre to wadhi biro gimoro to gionge ero ndika pepa to gikonyo mana kamano. Aya ang'eni kila ng'ato nitiere kod wach ma ilo kata kamano inyisa ni wadhi e yueyo moro madundo kendo